Kendo boma ma Kisumu dhi nyime gi tiego apisas mage wi chike mag apaya kod tayo weche mag apaya e chuny bomano kaka yo mar duoko chien dhungruok mag nyamburko, geng'o masiche mag apaya e kind weche mamoko e chuny boma ma Kisumu. Ka gitiyo machiegni gi obila mag weche mag apaya, chenrono donjo odiechieng' mare mar ariyo ka tend bomano koro kwayo joriemb nyamburko mondo mi obi oti machiegni gi apisasgo e medo bero chal mar weche apaya e chuny boma ma Kisumu. Jatend apisas mag kaunti ma Kisumu, Janes Omondi, olero ni chike matayo weche mag apaya e chuny bomano kendo chiwo siem ne joriemb nyamburko mabiro buono chike magiseketo. Ojiwo jodak ma boma ma Kisumu mondo mi orwak chenrono kaka yor medo jiwo dongruok mar boma ma Kisumu. Police oseyie kendo konyowa puonjo traffic marshals so that wabed kod unit ma chiko joriemb nyamburko e nderni ma Kisumu mondo ajali accidents manyalo bedo kik timre. Kisumu osebedo city maler kendo traffic management nyaka beda maber kaka en kare. Koro wakwayo support mag jodak gi joriemb nyamburko te mondo gikony this noble idea mondo askeche mag Kisumu katiyo kata kochungi to chikiti ok gibedo jok moko ma arrogant, gibiro wuoyo kodi maber nikech sani gin kod knowledge kaka ginyalo tiyo kodu e wang' ndara. Wan kod chik mar Kisumu ma en Kisumu Transport Act 2019. Mae wabiro luwe kendo en chik ma jomokoso biro miyo gichopo nyaka e court. Tok dwaher ne joriemb nyamburko mondo chopio badho matero gi nyaka e court kendo mondo gogi fine. Wakaw yue marwa mokwongo nyakwara